Wagoyo ne Nyasachwa erokamano kod okinyi masani mosetimonwa mondo wachak warad kendo e Lolwe TV ka. Nyingega iluonga Reverend Ayub Ouko. An wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Nyasaye otimona ng'wono mar warruok kokalo kuom remb wuode Yesu Kristo mi ayudora ka kawuono. Tok warruok, Roho Maler nogore kuoma kendo Roho Maler no nomiya mich madwa natim kuom thuolo manok o ma Ruoth oloso mondo warad kodi. O yiena mondo asom wach Nyasaye mondiki. Abiro somo wach Nyasaye mondiki. O som koda e kitabu mar kwan, e kitabu mar kwan 20 matindo tindo achiel abiro somo nyaka ochiko. Som koda e kitabu mar kwan 20 matindo achiel nyaka ochiko. Mumb Nyasaye wacho niya, Kendo nyithind Israel mana oganda ngima ne gibiro e thim mar Zin e dwe mokwongo, kendo ji nobet e Kadesh. Miriam notho kuno, moike kanyo. Kane pi ne onge ne oganda, mit ne gichokore kanyakla kuom Musa kendo kuom Harun. Ji nogoyo mbaka kod Musa, ne giwacho niya, Mad ne watho ka jowetewa notho e nyim Jehova. Marang'o ukelo oganda mar Jehova e thimni mondo watho kanyo, wan gi jambwa? Kendo marang'o numiyowa wawuok e Misri mar kelowa ka kama rachni? En kama onge kodhi kata ng'ope, kata mzabibu, kata mzabibu, kata komamanga, kata pi modho bende onge. Musa gi Harun nowuok a e nyim chokruok, ne gidhiyo e dho hema mar chokruok. Ne gigore piny auma kendo duong' maler mar Jehova nothinyorenigi. Kendo Jehova nowuoyo gi Musa kokone ni, Kaw luth ichok oganda in kod Harun owadu, iwuo ni lwanda e nyim wang'gi ni mondo ochiw pige, mi inigolgi pi a e lwanda. Kamano inimigi modho, oganda kod jambgi. Kare ochiko. Musa nokawo luth e nyim Jehova kaka nochike, kendo Musa gi Harun nochoko oganda kanyakla nochoko oganda kanyakla nyim lwanda mowachonegi, Winjuru, koro un joma toku tek, wagolnu pi a e lwandani koso? Walam Nyasachwa. Wagoni ni erokamano Wuoro Maler. Wapuoyi ka wamiyo nyingi duong' kendo. Ija adiera, Nyasaye ma pok olo manyaka nene. Iseketo ji, Nyasaye, mondo owinj kuomi okinyini. Gichoko chwo gi mon, kijende gi nyiri, deye gi jodongo, Nyasaye gibedo mondo giwinj kuomi. We wachni oyud thuolo e chunygi gi pachgi, kaka i Nyasaye Maratego pok oloyi manyaka nene. We koro malaika magi lor, Nyasaye kochung' e tok wachni. Ichung' Nyasachwa kisiro wechegi mawuok e lewa. We gibed konyruok ne ogandani okinyi. Apuoyi kawali ka nyingi yudo duong' mosiko e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, asomo kuom Muma. Awacho ni luonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach. Kandaria. Nyasaye otima mondo abed tung' okinyi ne in ibedo piny. Kendo thuoloni Ruoth oloso mondo iwinj wach mondiki. Alemo kod kanisa mar St. Meshack Fellowship Church, an e piny Nairobi. O, adwa nachom wach masomo kendo thoro mar wach yie ma Ruoth chuna mondo awuoye kodi iluongo ni Zin. Mane ujumbe ma adwa nawuoye kodi dakika manok. Ujumbe mara iluongo ni Zin. Asomo muma e kitabu mar kwan 20 matindo tindo achiel nyaka ochiko. Muma wacho ni e kindego ka noromo dwe mokwongo, oganda Israel no owuok mowuotho motundo kama iluongo ni Zin. No mano e ujumbe ma adwa nawuoye dakika manok wabiro lamo Ruoth. Kane gitundo Zin, kane giwuotho e thim, giwuok e piny Misri, waduto wang'eyo wuodh Misri kaka ne chal ka Jehova Nyasaye Maratego Ruodh Muma ogolo oganda mar singruok oganda Israel e piny Misri ka tek ahinya. Ne ok yot mondo oganda Israel ne wuog e piny Misri, piny twech mar jela, piny kwamo manodong' gi oganda Israel. To wang' ka ruoth owuoyo ka ruoth owuoyo gi dwond Musa wuod Aramram, mano dichuo mathuon ma Nyasaye notimogo honni madongo. O chieng' onogo ka noromo sa ma Nyasaye notiyo gi Musa mondo ogol oganda Israel, oganda singruok e piny Misri, Muma wacho ni chieng' mogik, o uno mogik manomiyo Farao gi joge oweyo Israel en ni nyithindo makayo mag jamni kod mag dhano notho chieng'no. Kendo dala ka dala nigoye uwi mar wuoyi maduong' kata nyathi maduong' mane okwong nyuol kanyo. Nyithindo makayo te notho. Kendo ne en ywak mapek gi kuyo e piny Misri. Wachno nomiyo Farao oting'o bade monyiso Musa gi jo-Israel ni we Israel odhi olam Nyasachgi. Nitie kama nyalo tundo ma kata mana in Satan weyi. Nitie kama ng'ato nyalo tunde ma Satan we kata nomako matek. To luwore gi tan mar giminyono ma jachien surrender wach ni a we odhiyo. Apako Yesu ma ja-Nazareth. Muma wacho ni e kindego ka Israel nie thim osewuok e piny Israel, giwuotho gi bat morie mar Musa ma Nyasaye notiyogo. O, to e dwe mokwongo ne gitundo kama iluongo ni Zin. To kane gitundo Zin, Zin kanyo emane Miriam othoe kendo noike kanyo. Mano nyamin Musa. To Musa gi Harun Nyasaye ne wuoyogo. Sama ne gitundo Zin, Muma wacho ni kanyo o ne en tuo kendo onge pi mana ni kanyo. Wach momiyo oganda Israel nochako complain ne Musa ka gipenje ni marang'o ni igolowa e piny Misri mondo wabi watho e thim ka, kama chiemo onge, kama mzabibu onge, kama onge gima ber. Isekelowa e thim mondo watho kaachiel gi jambwa. Mago weche ma jo-Israel ne nyalo wacho ne Musa ka gin e thim. Oh, to Muma wacho niya, sama ne gichomo Musa gi weche matek, kaka jatelo, wan gi sama wach nyalo dong' kochomi tir. Ka in ming'iyi, kata in jatend kanisa, kata in jatel odi kama idakeno, kata in jatelo e tich kama itiye. Wan gi sama nyalo romo ma oganda chomi gi mang'ong'o nikech wach tek. Zin kama nigi tunde no, Muma wacho ni pi ne onge kanyo kendo oro maduong' ne nitie. To oganda Israel wang' ochokore to chomo Musa tir kaka jatendgi. To gichalo jomodudo e nyim Nyasaye, gipenje ni to o, ang'o omiyo ni igolowa e piny Misri? Giparo chien. Kata sani wan gi chwo gi mon maparo chien. Samoro nowuok e dhier mar tok, mar remo, mar kwamo. To o, samoro be nuchako achaka marach rach gi chiegino kama ubede pinyno. To kawuono Nyasaye oseterou e level moro. Nyalo tundo ka dhako okelo yuma kata dichuo okelo yuma, samoro nodwa medo ni dhako. Nyalo chuno mondo dhako ipenj chuorino, ipar Zin. Kuma nuchake ka samoro nuninde e, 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 e box mong'adi. Inyalo parone ni to be ing'e kuma ae. Samoro nubiyo mana machunge mane uchamo gi kuon. Samoro nuchomo pato ema nurwako mopogore opogore, kala gi opogore. To kawuono ni Ruoth oseting'ou malo. Wachno nyalo pa, mi ipar chien, mipar ne churi kata chiegni to be ing'e kuma wa ae. Jogo noparo piny Misri kaka ne githagore, a to gipenjo Musa ni to o ang'o mi ikelowa e thimni kama pi gi chiemo onge mondo watho gi jambwa. Wachno nomiyo Musa gi Harun, Muma wacho ni ne gidhi e hema kama irade gi Nyasaye, ne gidhi e hema to ginindo piny auma ka gichomo Jehova gi wach moganda Israel oa negigo malo ka chalo ka gima donjo negigo. Sama ne Musa gi Harun odonjo e lamo ka chwo nindo piny gi bundegi, dwoko onge, oro duong', zino two, chiemo onge, pi onge. Wang' Musa gi Harun onindo piny e hema kar romo gi Nyasaye, mano kar rado. Ne gilamo Nyasaye ka gilemo alema ka ginindo piny gi bundegi. Mumb Nyasaye wacho niya, tie mar Nyasaye, tie mar Nyasaye nothinyore kanyo. Ne gitimore nono gidok piny. Wan gi sama ka weche tek, dwaro jal madok piny to manyo Nyasaye. Eka wan gi chwo mathuondi. En kata oseketho to ok oyie. En dhako ma toke tek. Ok oyie be ok odog chien. Musa gi Harun omanyo Nyasaye ka weche tek. Wan gi lweny manyalo chomi ma ok inyal go gi lelo dhako kata gi ber mar, mar, mar wang'. Wan gi lweny manyalo chomi mine adier ka chalo ka gima jachien odieri e nyim ji. Wachno ok dwar lelo. Wachno dwaro ni ng'ato dok ir Nyasaye. Nikech samoro lwenyno oa e piny ruodh mudho. En lweny moseti gi lwet Satan. Musa noneno lweny ma jo-Israel nochomego. Oh, to mwacho ni no odhi kar rado gi Nyasaye. Mano ema. To nindo piny auma gin Harun momin mare. Kanyo mane gipenjo Nyasaye wach to mwacho ni tie gi nyalo mar Nyasaye nothinyore kanyo. Ato wang' ruoth owuoyo gi Musa. Nyise ni winjo. Dhi chok oganda Israel. Dhi chok oganda Israel. Ati kaw luth. Idhi chwadgo lwanda. Pi biro wuok e lwanda kanyo. Kendo oganda Israel biro ng'eyo ni an Jehova an ng'ama ler. An ng'ama ler. Musa nowuok Harun ma giluongo oganda Israel duto. Ato kawo luth e nyim Jehova. Nopenjogi ni to udwa ni mondo ogolnu pi e lwanda koso? Kech giseywak moromo, gisewuoyo marach kuom Nyasaye, gisewuoyo marach kuom Musa, gisewuoyo marach kuom Harun. Musa nokawo luth e nyim Jehova, ato chomo lwanda tir. Iwinjo? Kata mana in miwinja gokinyi, wan gi kama samoro itunde machalo kama oganda Israel notunde. Samoro nuchako maber e daku kanyo, nuchako maber ka ji luongore gi nyinge mabecho, nuchako maber ka kech ne onge, nuchako maber ka hera ne pod nitie. Joluo nogo ngero Oh, ni dak law ywach. Wach ma kawuono dichuo nyalo neni dhako ka jal mok owinjore mano onego nyuom. Kech nokawi ka nuchako piny kawuono samoro un gi gari pesa odonjo samoro nuchako koonge tich. Ng'wono ma Nyasaye osetimorenu sama uwuoye ni dichuo tiyo kok oneno chode monego med dhako in ineni ka takataka mowacho niya sama oganda Israel noywak ne Jehova ka gichalo jok ma complain wigi owil gi kuma Jehova ogologie piny jela mar twech ka Farao go matek e piny Misri onge dhako mane wacho ni odongo ok onyal tiyo Mon ne omo pi. Moko ne nyuol e pap, ka chwogi to nego matafari. Ne gitiyo tije matek mag jela, mag kwamo mag wasumbini. Mano e gima ng'ato tiyo sani, kata iyalo Yesu. To wan gi joma wasigu keto e piny Misri. Gitiyo tije mag jela, mag thuono, mag tek mag ondelo. Magi tije ma wasigu ketone. En kata obed jal mosomo man gi papers, to wasigu otame. Ni gima osomo ok otim. Mano e gima ne timore e piny Misri. Wawuo kodi okinyi e Ruoth Okela. Sama Jehova Nyasaye Maratego wang' owinjo ywak Musa, jal mane owal mane oket jatend Israel, ka gin ema kanyo kar rado gi ruoth, to wang' Nyasaye oa malo to thinyore ne Musa. Kech oganda Israel kama ne gitunde, ne gitundo kama tek, ne gitundo Zin, ne gitundo kar kech, ne gitundo kar dera, ne gitundo kar tho, ne gineno tho ratiro, ka onge ber ma gineno, ne gineno ka githo gi jambgi. Samoro kanye mitunde sani. Zin en kama otuo. Mano e kama itunde dichuo. Samoro school fee onge. Ineno nyithindi ka gin ema iriembogi. Isetemo manyo pesa onge. Ing'iyo koni gi koni onge dwoko. Isedhi nyaka kuonde miparo mag chama. In ok oli pesa. Kech samoro ijaminyunga. Ok ibi dwoko. Samoro jolon peyi sama owuoyeni. Itundo zin. Isetemo kata mondo imany osiepegi moko mondo okonyi. Tineno adier ka nyithindo kwamoni e dhoot. Wawuo kodi. Kata ibedo dichuo, iyalo kes. Kama itunde ni iluongo ni zin. Samoro ilaro kodi lo. Jal malaro kodi lo nigi pesa moewi. Samoro ose bribe judge. Idong' kamano, idong' Nyamasi. Kama itunde ni iluongo ni Zin. Mano e kama oganda Israel notunde. Wang' gi chomo Musa, jaduong' ma jodongo. Wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo chomo ka weche tek. Kata okinyini biro neno dichwo motundo Zin. Samoro en gi tuo mogore kuome. Tuono osedaro pesa kuome. Wach momiyo oseus lo, oseus jamni otieki. Kech tuo donjo. Samoro en mar kansa momako duonde. Samoro omako thuno dhako. Samoro en kansa mar obwongo. Osechamo mwandu otieko. Mano sin kama ng'ato tunde. Mano sin. Muma wacho niya, Nyasaye nowuoyo gi Musa mondo okaw luth ato chom lwanda. Lwanda en kama onge gima ber manyalo wuokie. Kawuono deye oseyanyo mond jowuotgi. Ka dhako mane okendi otamore nyuol, gima tame nyuol en chuny ma dalagi mar dagi mane otho gi wiye ka en lur. Chieng' moro onyis dhako moro wach malit ka dagi oluonge to penje niya, guok mane omak ka osenyuol didek to in to pok inyuol kata nyathi miting'o e bamni. Wach mane omiyo dhakono obedo gi mirima e chunye, gimomiyo ipime gi guok en nang'o? En e zin mar nyuol. Opime gi kidi, ojal maonge gimineno kanyalo wuok maber kuome. Samoro mano e kama itunde. In ok kwani kata dalau kama onyuolieno. Iluongo weteni te e bura to in nikech in e zin, tich onge, idong' kama ni madho kong'o. In ok ne gima ber kuomi. Onge ajenda minyalo golo. Idong' kamano, idong' Nyamasi. Chalo mar angach dong' kodi. Gima ber manyalo wuok kuomi be onge. Kata nisomo ni riek, to gima riekono kele ma onge. Ke samoro kong'o lal kodi, idong' ni tero. Samoro in idong' imanyo mon mowe. In mon we kik idhi. Mon nisetemo kendo mon weyi. Kama itunde no dichwo iluongo Zin. Wawuowa kodi okinyi ber. Kata ibed mana nyako matin. Kama itunde no samoro ikendi pile. Wan gi nyiri ma gin gibedo miya pile. Higa ikende dibich. Ochamo gwen kosongo. En ochalo tenga. Kama itunde no nyako. Mano iluongo ni Zin. Mano kar tuo kar tho. Mano kama kar kwamo ma wasigu nyalo chomigo. Kanyo iluongo Zin. Mano e kama oganda Israel notunde. Kama onge dok chien to onge dhi mbele. Kar tuo. To Yesu ja Nazareth miyalo kinyi, Yesu wuon dwoko nitie. Nyasaye nowuoyo gi Musa ni kaw luth mondo ichom lwanda. Lwanda onge gima ber manyalo wuok e lwanda. Lwanda en aena kamano, tuo kamano. Lwanda onge ber minyalo ne kuome. Mane mane Nyasaye ochome Musa ni chom lwanda. Kawuono chwad lwanda gi luth, pi biro wuok e lwandano. Iwinjo jaduong', kata ichalo lwanda, onge gima ber mawuok kuomi. Wan gi Nyasach Israel, jal mabiro wuoyo kodi kawuono. Iwinjo dhako, kata ichalo lwanda ma onge inyuol to nyithindo tho, chuny kisoni ogoni matek, tunde zen mar kisoni otami ok inyal neno nyathini. Iwinjo dichuo, wawuo kodi okinyini. Ruoth Nyasaye man gi teko mane ochomo Musa karamram mondo ochom lwanda tir kama ineno ni tundeno mane kama Ruoth dwarie kama ineno ni tundeno mane kama Ruoth dwa time hono kama ineno ni tundeno mane kama Nyasaye dwaye malo kama neno ni tundeno ma ji osenyiero mogikeno Nyasaye mar ono Nonyiso Musa ni chom lwanda. Lwanda nyiso ni mano geno morumo. Kata mana oganda Israel ne ok gipar ni pi hie to nyalo wuok kuom lwanda. Samoro kama itundeno, ji oseluongi gi nyinge magalagala. Ichalo lwanda itwo. Itundo Zain kar two. Itundo kar kwamo kar dong'. In itemo gero dichuo. Ise tong'o nyaka nyere tichwako. Itundo Zain. Mano kama otwo. Onge gima ber. Kech nyasore gi njaga. Obaro kodi oko. Imadhe moseweyi. Counseling itamo. Osetimni counseling mang'eny. Ke samoro ni chamo pesa. Ma kous dhok mondo puonji. Wachno omiyo jonyuolni chunye lit. Babani osebani wach machalo weche moko mag kuong'. Kech ang'o? Giparo mwandu mane gitiyogo kuomi. Ok inyal dwoko pesago. Kawuono gokinyi, Muma wacho niya, kama Israel notunde, ne gitundo piny Zin, ne gitundo e thim mar Zin. Mano e kama in intie. Kata ibed kijana matin, tiwinjo adier ka jonyuolni notho chon, kama ichom onge, idong' kamano kidiedo, anyuola ogoni matek, kata kama igede onge. Kawuono gokinyini, Muma wacho niya, oganda Israel notundo e thim moro miluongo thim Zin. Mano e kama intie. Iwinjo kata chunyi ng'adoni mondo imak to lideri, kata chunyi ng'adoni dhako mondo imadh sum itho, ket chandruok mikale. Samoro wasigu nosechamo ni dichuo, idong' kamano kidiedo. Anyuola bogoni matek, yuochegi wacho niya, mwandu mag omera ok dhi, ginyono ni matek. Jodongo bochiwo kwajo, wacho niya, in idwa riembi, lobo osemayi. Wanyisi niya, kama itunde no, mane iluongo Zin, kanye ma Nyasaye bire. Nyasaye nolado gi jo-Israel kane gisetundo Zin, ka gichako complain, ka gichako ywagore kama intie no. Ere wach mineno kikale mapek mari nok e tam mar jo-Israel mano neno Nyasaye ratiro e thim kama ne gintie. Kata in mana e thim, thim en kama lee modake. Mano e kama jo-Israel nitie. Siepe oringo weyi te. Kata ituo dhako, samoro jochiende nyogo tuo kuomi. Kama wawuoye sani, Nyasaye chamo ringo te. Idong' choke samoro kama wawuoye ni. Tuo osegore kuomi, ineno tho, ineno liel. Jal maleko joma nosetho, mage mugogo mbaka otieno. Jal maneno joma lawe, jal maringo e bugo piny. Wawuo kodi okinyini, kata ne giyoro majini mondo orond ni nyithindo, kata ne giyoro majini alata, kata obed majini jajabal. Wan gi Nyasaye ma bade tek, iluongo Atila ruodh muma, bado timo chuma ono, en kende kende ma en gi dwoko kuom wach minene kaleno. Akelo dwoko okinyini ne dichwo gi dhako mawinjo wach miyalo okinyi. Sama oganda ja-Israel notunde Zin, Nyasaye nowuoyo gi Musa, wacho ni winjo dichwo, kaw luth mondo ichomgo lwanda. Kawuono kata gima timino, kata ochalo lwanda, wanachome tir gi luth mar Jehova mar ono. Kawuono gima timino, kata ochalo lwanda maonge gima ber mane osene, Wanachome gi Yesu kawuono gima timino, kata ochalo lwanda maonge geno kuome, wabiro chome gi Yesu kawuono gima timino. Iwinjo dichwo, wan gi Nyasach Israel, Nyasaye mar ono mar umbe lwenje, en kende kende ma en gi dwoko. Chunyi wuoyo nang'o okinyi? Be ineno ka geno nitie? Be ineno kata dalani ema jochiende oketo billboard milando godong' mar gweng'? Samoro en dala miuse kong'o ma ji gore otieno, odhiambo ji gore kanyo, mon ma chuogi olal biro kago uwi go nduru. Ineno adier ka onge maelekeo, okinyi akelo dwoko. Kata dalani kanyo chalo zin, nyithindo mosomo te onge matiyo kata achiel. Samoro somo be otamogi, matemo gik e klas 5. En dala ma wasigu oketo zin, imanyo jokwath kanyo ema imanyo med, ka imanyo med e gweng' ma nyar ng'ato gocho koa Nairobi kata e piny Eldoret, iwacho ni dhi ka ng'ane, mano e kama oket zin miyude jopidi. Nyithindo ma ok som, kane gitemo somo wang'gi ne golo pi kama itundeno, kanyo iluongo zin. Okinyi ni ruoth owacho niya, kama lwanda nogike, kanyo mane Musa ochwado lwanda diriyo, lwanda nogolo pi. Kata marino chalo lwanda, we wateme gi Yesu. Iseteme gi jolamo mag jomisuma mochamo pesani, we wateme gi Yesu ke jo-Yahudi, en kende ma en gi dwoko okinyi. Kata tuoni no osedhi nyalandre, otamo dakteche, kata ipime to ok yudo dwoko, wacho ni tuo onge, to in tiwinjo adier ka tuo timi, gino yware mokuomi, en gima chamo ring'o, ogalagala en gima miyi neko. Samoro wilo paro, to kinyi Yesu kela mondo awachni niya, lwanda nogolo pi, mari nok ne tame, kata nodhini ka juoga, kata api nodhi e piny kaburini, kata ineno thuonde nyon piny, walam Nyasachwa, onge gima tek manyalo tame. Mari no ok nyal tamo Nyasaye. Iwinjo ka oganda Israel mane oyudo pi e thim kama ne gitunde Zin no, Nyasaye nokele pi nikech ojal maler, pok olokore. Mumb Nyasaye wacho niya, Nyasaye mwawuoyo kuome en nyoro achiel tinende ma nyaka chieng'. Gik moko lokore, en osiko. Nyasaye nosiko kata sani en nitie ne ng'ama dware. Kama intie no, gaga chungi piny. Kama intie no dhako, maka maka TV. Kama intie no kijana, ting'a ting'a badi malo. Wadwa lamo kodi Nyasachwa. Iwinjo kata idong', kata ineno ber onge, kata ituo ok ine tich, kata isego lam miol, kama itunde iluongo Zen. Mano e kama Nyasaye dwa nyisore. Doga doga piny, Nyasaye nitie raono, Nyasaye nitie timo gik madongo, Nyasaye nitie luonge wila, jal ma wilo gik moko. Kata in kawuono nyalo wilo ni dhako, iseywak ahinya e keny ma intie no. Samoro dichuo oneni ka ng'ama ok owinjore, kawuono Nyasaye nyalo timo ni ng'wono. Iwinjo dichuo, kata ikendo to mon ringo weyi, kech wasigu keto gimoro kuomi, samoro oketi in buot, samoro oketi in mangla, to okinyi ni kuom nying Yesu nigi teko mar timo ni ng'wono. Okinyi ni kuom remb Yesu nigi teko mar loko gimoro mane wasigu oketo ataro. Okinyi ni kuom nying Yesu onge gima nosetame. We walam Nyasaye maronu, Nyasaye maduong'. Apuoyi kawali amiyo nyingi duong'. Ija adiera Ruodh Israel. Mon gi chwo obedo piny. Ne dhako Nyasaye ma pi wang'e dhi ka chunye lit, kama otundo tundo zin, kama otwo onge ber. Ne dichwo Nyasaye ma tuo keto zin kuome, osetemo onge gima ber moneno. Ne nyako matin mamanyo ode wasigo dagi, kech otunde zin, samoro chunye neno derruok. Okinyi Nyasachwa itimne ng'wono sani. Ne kijana matin Nyasaye nyaka mamanyo tich, tich otamore onge. Ane malo Nyasaye gi bat morie mar chuma mane ane go Israel malo. Kata sani itimne dichuoni, kata sani itimne dhakoni, kata sani itimne kijana matin nyaka jaduong' Nyasaye madwa neni ni iyane malo Nyasaye kitimo ne nyithinde ng'wono. Kamoro amora ma nyithinde nitie, Nyasaye yane malo nyaka miyo ma chunye lit nikech nyithindo Nyasaye ok nyal yudo tich. Samoro nyo tiyo gi pesa te kopuonjogo nyithindo matek, to kawuono tich otamore. Kaka nyingi en ma adiera, kaka ng'at maler. We mama ni one ng'wono. Nyaka matimo ala, Nyasaye timne ng'wono. Iting'e malo sani, kata ji nowuoyo kuome, nohande biro gore piny. Kuom nying Yesu ja Nazareth, ichak ichunge malo. Erokamano Nyasacha, a malo Nyasaye, nyaka ne jotichni mayalo Yesu ka, mayalo Injili ka, Nyasaye timnegi ng'wono. Iting'gi malo riat, par Lolwe TV, Nyasaye par Samo Chola, nyaka Niko Kelo Nyasaye. Iting' Lolwe TV malo, Nyasaye kigolo ng'ala mokwongo, kitere yo ng'ala machielo. Duong' odogni manyaka chieng' kuom seko chango jotuo. Duong' odogni manyaka chieng' kuom seko duoko geno ne jal mane geno lalne. Duong' odogni manyaka chieng' kuom seko timo ono. Nyasaye ne jal mane otunde Zain mane dwa dere ni Nyasaye timne ng'wono sani kiting'e malo kendo. Duong' odogni nyithind kiye gi mond liete te asekete lweti. A malo Nyasaye maduong' nikech iwiya adiera e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 Oh, an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub Ouko kaka asewacho mokwongo awuod Nyakach kamoro e Kandaria. Ah, Nyasaye otimona ng'wono mar warruok. Ayalo Yesu e kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. Wan e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Headquarter marwa ni Kisumu Polyview, kama Archbishop marwa nitie, Jaduong' Ernest Okuto Wuod Ogina. Nyasaye mondo oting'e malo kama entie gi Senior Bishop Johnson Ogada mar Southern Diocese. Nyasaye mondo ogwedh Bishop ma Central Charles Okode kod Bishop bishobe wa duto kamoro amora ma gintie. Nyasaye mondo ogwedh vicars. Watimo mos ahinya ne Vicar Margaret Odhiambo mowito nyamin mare Alice Aoko Okinyo. Nyasaye mondo obedni jajip, Nyasaye mondo omiyi chir e sama ikalo e weche matek kama. Nyasaye mondo ogwedhwa duto kuonde duto te ma St. Meshak nitie e piny Mombasa, kama owadwa nitie, owadwa Sam Gachra kod Kariobangi South, Kariobangi North, Juja gi Ruiru kama owadwa Buya nitie. Nyasaye mondo oting'u malo riat. Nyasaye opar kanisni wa mantie under Kibra Parish e piny South B. Nyasaye mondo oting'u malo jo South B. Kanyo be wan gi kanisa kamoro ni Gilgil. Ka in Gilgil kanyo Enterprise Road wan gi kanisa kanyo piny South B. Wan gi kanisa e piny Kitengela ma nyo Ruoth osemiyowa but Sunday Studios kanyo, Happiness Studio ka in e piny Kitengela stage. Wan gi kanisa kanyo. Nyasaye mondo ogwedh jo Kitengela te kendo giting' oting' oting' gi malo. Nyasaye mondo otimna ng'wono kidwa biro kama antie. An e piny Kibra, kaw gari ka in town namba 8. Railways biro keli nyaka Karanja. Ka in Kencom kaw gari namba 32 biro keli Karanja. Wan but Rail Education Center kanyo. E kanisa wa kanyo wan gi idara te. Wan gi idara mar mine mapuonjo dak, jodongo matimo counseling kod deliverance team, youth mane foundation mar warruok. Nyasaye mondo otimni ng'wono kinyalo biro. Ka ok inyal biro, kaw nembni ga man piny kanyo go, o igona simo wabiro lamo kodi Nyasaye. Duto te nyalore, onge matek manyalo tamo Nyasaye. Namba na ne ng'ama dwara en 0727 0727 385424 0727 385424. Namba na machielo mar Airtel en 0734 434 156. Nyasaye mondo oting'u malo te warwakou e arambe maduong' mabiro bedo Kibra Church tarik 28 Novemba. Warwako ji duto te e arambeno mar gero kanisa. Nyasaye mondo oting'u malo. Wachak wanere chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Nyasaye mondo oting' osiepna Simon Okech Ong'er e piny Kibra malo. Nyasaye mondo oting'i malo wuod Adiedo kod Oywa wuod Jalang'o. Nyasaye oting'u malo mago osiepega madongo ahinya. Nyasaye mondo omiu chia omedu teko. Shalom, shalom, shalom.